kwamba haya madawa imemalizika kabisa. Senator County ma Nyamira Okongo Mogeni koroseo ogai madunbura mar ODM Laktar Oburu Oginga kumukang mare mosekao madwaro twako jatend piny Kenya William Ruto mondo migilos winjruok motewni yiero maduong' mar higa ma 2027 kanu loso e gwengego mag siasa mantiere nyandwat ma Mugirango. Mogeni okwedo wach machal kamaendi manochung' mar Oburu Odinga koyango ni mano en dwaro mare owuon mar loko jokanyo mag ODM obed kasiro jatend piny Kenya William Ruto. Mogeni korka kore wacho ni Oburu mondo mi otim riwruok kod jotelo mamoko ma geto reso piny Kenya kokel lwet jogo ma okosedeo jopiny. Raila alitaka nchi hii ikombolewe kutoka minyororo ya ufisadi, minyororo ya kugawanya wananchi na minyororo ya serikali ambayo inaua watu. Na mimi namuomba ndugu yangu mzee Oburu Odinga ambaye ni kijana ya mzee tulikuwa tunaheshimu sana, mzee Jaramogi Oginga Odinga, ndugu ya rafiki yetu ambaye amehaga Raila Odinga, asisaliti wananchi, akae kwa upande wa wananchi. Tuhakikishe kwamba tunasukuma kukomboa nchi kutoka minyororo ya ufisadi, minyororo ya kugawanya wananchi na minyororo ya serikali ambayo inatumia